Supplement. Real mama mano ng'a? Mano en ang'o mokwongo? Real Mama Africa. Ower? En jasiasa koso? Ng'e ni Kita to wang'eyo because ing'e gomiyo wang'e ni Kita, but koro Real mama miwacho ne en ng'a mokwongo? Ower? Ower koso en jasiasa? Ok ower. En ng'a? En kata en ang'o e luo ka mondo wang'e ni en ng'ama nade. Nikech ing'e ni kipenja ng'ato kaka Real mama, akia kanya duoke en ng'a mokwongo? To ne en kany, notimo ang'o? Dong moro mane, nyako moro mane dwanjao kothne. Mane onyiso Nyatubi ni an ga chwori koso mano. Mache Real mama? Makaru tugo ga nyinge moko ya. Omara nyinge moko nitie ma nyalo kete tabu. Jabercha? Jabercha. An mokwongo ok en type na. Yes, ok en type na. Misedende. Kowuok nodwa konya, tabro kawo kony. To ok en type ni. Ok en type na. Ang'o mimin gi ok en type ni? Ineno kiserruok kata kuom bedo gi ng'ato. Ng'ama dichuo onego bed ni in gi qualifications magi ming'iyo kuom ng'ama dhako. Kik ing'i sura. Ma kata ka ang' oseumana to kendo koro gik manotimo private ka gibiro ginyanyore lela. Kwani en journalist? En LTN. En LTN. Nyaka ungo chak jani mar thum. Pok ta congratulate. And he's like my brother. And kaura do na congratulate lela. Ni congratulations aungo. Nengechi loji mang'eny. Ibiro maber maintain. To gimitimna jok mitiyogo kata jok mosebedo ka tiyo kodi kata mosebedo ka ni kodi close wacho ni ngudi. Koro ki change kanyo they will be a good person. Aungo giwacho na aungo ngudi kabisa. Pesa ne ok ne chieng'. Aungo ura wendo. Aungo. Giwacho ni ngudi sasawa. Margo jok mage mawache yake. Watiyo kode. Manu kumutingo jo drama. Iyudo kata ka ng'ato lenge kata obed mzito kata obed ng'ata. Ng'ato lenge because ok ochiw pesa. Okia gimomiyo ng'acho biro kacha. Odich gi mare to mag joka to wiye wilgo. Okeno tiyo gi dhano. Mano onge kata itimo maber machal gang'o. Onge. Koro ki change winj wach joma dongo. An aduong' ne we duokori koda. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Yes, Nyakwaramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Jothurwa mor kodu, mor kaka usebedo ka usupport Luo Trending Nation, and I don't take it for granted. I appreciate every day, and I believe that wherever you are, we've been improving, we've been doing some of the things that you people are giving us in the comments.
and we want to appreciate so much. Ne joma timo mamedo bedo kodwa waduno duknu erokamano. Joma akia kaka nyalo wachono. Sane wan kaende, we are on our way to 40k subscribers, 40k. Koro wadhire uru Nyakora Mogi mondo mi wachopuru kacha endo. Kapok subscribe nikech maendi e gir luo mwanyalo neno maber kabisa. An samoro agone Nyasaye erokamano ahinya kendo apuoyo ka joluo moko are calling all the way from abroad ne omari onego bed ni sani to koro itimo mano. Kumano med mana bedo koda an iluonga no Omari Nash. Chieno jamone mbele, chiene mineno mbele miyoko. Mang'eny osebedo kotimore kendo e piny luo ka nitie mang'eny kabisa ma ji pod medo wacho. To kata kamano wan wakawe kuom ji, wadwa ni ji biro to wacho. Emomiyo wan gi platform kendo nemni wane kanyo. Koponi in gi wach moro midwa ni wache piny luo kaendi, bia e LTN kaendi wayaw ne ng'ata ng'ata. Kawuono pod wan kaendi gi Awuol Tinga. Iluongo ni Awuol Tinga wuod Awendo. Awuol wuod Awendo. Ilungo ne machine Awuol Niang Loth, one of the best drummists so far as I come across in this Ajawa industry. And to make it worse or to worsen the situation, this guy is also a singer. He's venturing into music now. He wants to be one of the artists or instrumentalists. Umiokumano bed koda nyaka watieki wadwa winjo ne Tawuol negi wach mane. Kapok be arwake abedo paro ni kacha ni tarik 1 ma en Saturday mwadhi eniendi jothurwa wan gi event maduong' e Gesa. Kuma bende wadhi winjo album migolo manyien iluongo ni Hera Mit to Lit, album launch mogo ni gi vim dogo. Wan kacha ndogo Koth Jarapogi, wan gi Tony Ndiema, wan gi Kaka Talanta, wan gi Elvis Kadori, Aungo wuod Awendo. Kore ka jothumbe ma jok mano chwak budho kacha endo, wan ga Luoji Panoran, Omari Nash, Yoboyosh na neno kanyo no endo, to gi moko mang'eny mathoth. Biuru mondo mi wa support piny luo. Ajawa nigi teko. Ajawa yudo loch mare. En Madaraka Day manigi ndhadhu. Tarik 1 dwe mar 6 e Gesa Villa behind Umoja One Market Dumburu. Mdogo. Starlig Entertainment keloni Hera Mit to Lit album launch kod jangolo Vim Dogo. Wadatacha. Prince Max. Okoth Jarapogi. Elvis Kadori. Tony Ndiema. Kaka Talanta kod Aungo wuod Awendo machine dhiketo johera wikog kod ngolo namo yiech. Donjo shillings 400, VIP shillings 1,000 kaja tabudho nobed MC Omari Nash. Madho kongwa sasa okber gi ngimani kendo koyiene rawera mantie bwo higni 18 kwa tokal. Oteni okelni kod LTN Luo Trending Nation kama mopandi inyenyo elela. Yes, Nyakora Mogi, kaka pile wasedonjo kaendi wan gi Awuol Tinga. Awuol Tinga nika? Awuol kawuono ti bedo relax sana. Usipna ingeni Kenya kamochope. Ai the relax or itho. Ngech jini gi stress kamora mora. Igodi sani kuma Kenya oseng'awre. Ai the relax or itho. Ine makori ne. Nyochwa wuoyo chien kacha endo sekawo kinde be nyaka nyochwa rom to kata kamano wachen gi mochwere gik moko be timore pile ka pile, otherwise nyaka nwere nyaka wuono ngima tedi nade. Ngima en mana kukaza ijikaza life then iketo bende Nyasaye mbele to gimoro mora mikwaye to nyalo dhia kare. Yes.
Koro ngima to luwore kaka ikete kata kaka iketori. Ne wawuoyo weche moko achiel ariyo adek chien kacha, to be nyaka gi sani ok ikona ni to iseyudo feedback nang'o, ji nowacho ni gik mane iwacho ka ne pang'ang'a, ne riambo, koso ne in sawa? Ing'e ni gimoro ma ok owachi to nyaka bede gi iluongo ni matters arising. Pile an ng'eno ok arodha wach, an awacho most of them gik ma awacho gik ma fact. Yes, koro ok apar kar ng'ato moro amora marodho wach, omiyo pok aneno reactions maricho. Yes. Okay. Nyaka gi sani weche to pod ng'eny. Sheila noseiki, Sheila Bambu, and we want to thank so much. Wadwano kaw thuolo ni wago erokamano ahinya ne jok mono come out to ensure ni Sheila noter kare mar yueyo. Ne jok mono dhi kanyo no endo waduoko ni erokamano. Jomono pok oneno kaka ne liel otimore, pod inyalo manye e LTN kaendi, imanya ni burial, Sheila Bambu's burial. Sheila Bambu ene LTN kaendi, be inyalo neno mang'eny. Ne en live kaecha LTN, wambi watemo nu jo kanyanam yawa. Ok iwache ni to gin ang'o ma bende osetimore diere kanyo nyaka ne iya e LTN ka, weche ma bende iseneno ma inyalo gombo ni mondo mi be share gi jopiny? Gima nyalo wacho en ni gisani kaka seko ne piny ochugore magalagala, and okang' na kama ok agoyo erokamano ne joma ne ogather together mondo ochok ne Sheila, mondo gi make sure ni Sheila ochopo dala magi kowe kare mar yueyo. And gimoro adwa nawach ni Omari kaka sani ang'eyi makata ng'ato ok dwari, to ka shida omaki dak awe konyi because ng'ato ok dwari. Mano abro chalo na kia gima timanda, kia relationship mane ni kinda kodi, you understand? Yeah, I know. Jomoko nyocha goyo koko media kamoting'o Mr. Kede. Mr. Kede gonduru malich kanyo kawacho kaka kia ochoki, kia pesa dhi kure. Elewa. Ni chikne to neno ni onge tiende jothum ne gather together mondo ochokne Sheila. Mano miriambo, and mano ochalo ng'ama ne dwa pogowa. Sheila kopogore gi thone to no ng'ama ng'atwa, ngech ng'ama promoti, ng'ama misho, ng'ama kobire show to make sure no onyalo miyi thao moro, thao romi, inyalo dok ge ot nyathini madhe chak, you understand? Koro ka shida ogore kuome kaka no bedo no, wan dok wanyalo kone tokwa. Wan ok wadak kode, but wan wang'iyo shida mosetokea. Koro wan wakonyo mana kar shida. Ng'ato go koko ni kias ji ang'o weche mang'eny. Omera, wan kaka wadak kaeri, wang'iyo kaka wadak. Ka in fan moriere kodwa ter, komaki ka shida neno, Sheila ne dhi nyaka gi ji e liete. Kopogore kata gi weche ma ji obandika en dancer mar Ohangla gini. Magi gin weche to ma kubandika weche mondo ng'ato trend. Koro an anyalo wacho ni anyalo goyo erokamano ne joma ne okonyowa kata momakore kodwa mochopo kama ochope cha. Yes. Tipani gino te upuonjo ang'o ma imbe samoro ilan e gik motimore go, nikech iwacho ni king'ama riek to gimoro moro motimore onego bed ni some achiel ariyo adek. Omari chutho to mar Sheila onengo yaw wang' ji. To kokada wuondi to bro yaw wenge mang'eny, sababu number 1, dhako kunyo bende bedo dhako ma jadoho.
kisenyuol ni in gi nyoti to mi nyithindo direction maber. Ielewa? To e kindu jomodak, chwanyruok gin gik mantiere. To ka chwanyruok oneno baba, beda ng'at machwa, beda gentleman. Ielewa? Ningech since ni ji osenyuol, sama koro mage otimore, ipani koro nyithindo gi to gin gi nying mane. Koro chutho to tho mar Sheila oyawo wenge ji mang'eny. Opuonjo ji. Koro people should learn from there. Gima bendo maka gi wuoro en ni bang' misea e studio ka mwasewuoyo kodi kaendi kiwacho ni idwa ni igol ne Nikita wer. Ok obudho to aneno ka Fred Randere be odrop wer. Ipani wer ni no drop, video ni no drop kowinjo kiwacho gicha koso ma plan mono en goga chon. Fred Randere mano en ang'o? Mano ng'a? Ojathum, nitie thum moro ma bende ogol ne Nikita Love. Oh Nikita Love, winj wendi nyathi. Wer machalo kamano. Mano ng'ato wer koso ng'ato wuoyo. Okay, Omari. Mano thum aina mane pok awinje, pok akama cross gima chalo kamano. Ikoni poki Awinje. Wego ni thum ni. Bwana. Ok winj thumbe bwana. Fred Randere. By the way, nenga mapoko owinjo thum ne nyalo dhi kanyo imany Fred Randere mowero Nikita Love. Fred Randere Nikita Love. Dogi neno kata kimanyo katuwo. 5.9 in 3 days time. This is so good. A video. Mangeni in the next few days. Biangeni kapok olwar onengo beni odonjo 6. Wa promote uru nyithindo giendi. Aya. Okinyo kako chako. Ineno. Era winje gi ka. Composition mar jamano pod ni low. Moningo work on compositions mage. Alafu me thum time. Kiko bed gi mbiyo. Ngech gin gima bro last. Ai Nikita Love, winji wendi manang. Dung wende Nikita. Ngano kethone Nikita CV. Orita gol thum to winj na wera. No. Ineno kon kijana no Rita gol thum mondi, then winj thum. Winja relax mondi. Winj weche ma wache ye kanyo mondi. In thum isejajaja gi chakruok ne se wacho. Bwana. Hapana. Mano jathum. Fred Randere osegolo thumbe mang'eny. Ogocho kure? Nairobi ka. An pok aromo kode. Fred Randere ke boy ni nade? Akiaye. To miyo ujumbe ni nyisi Rita gol thum mondi. Mondo giwinj gima wero ne Nikita. Gine kwanza kata mana video kako team. Mama yino kinene en thum. Onge. Mago beat lile mawinjo kanyo. Bwana thum ni ogol Barikiwa. Onge kata gima Wood Fibo time e thum no. Kata kiwinje mos. Kata kiketo ne earphone kori winje. Vijana.
Gala gala wuri karu. Onge. Mano bro winje e ode gi karo gini go. Iwinjo to gini osechomo. Lungo na. Ng'eyo. Ochiko 6. Chomo kata kochiko 6 kata kochiko kure. Ka onge ni kita wuon. Gino onge ok nyal sell. Manyiso ni Wasium ni owera. Dekoro gino go kani 700. Kato wero ngama pono ma ji kia dala. Kata wero dan gi onge. Dekoro ko ka 12 onge. Oh, dani wani. Winji wendi. Ok nyaka ta goera mugi onge. But koso big no wero Nikita en ng'at moro mong'ere. Yes. But do okoso na do rita kunga gol thum Nikita mondi. Hello. Atimne video mondi. Then mondo wane. Maendi en project mubedo sponsored gi Nikita. Koro in mari midwa timo makata Nikita pok ikono ni. Nikita ong'eyo and very soon we release. Yes. Bise wuoyo gi Nikita. Wago mbaka maber otieno tulo. Gi Nikita. Gi Nikita. Mano omanyi mise ya kacha koso ni biro kisechako. Wawuoyo pile. Joma kia. Bwana mingeni mano ching'ato miwacho ni wawuoyo pile. Chinga. En chinga. Ti apostol. Omera. Onge. Riteura gol thum mondi winji. Kata nyaka mar apostol no te. Naneno kama ka Willy be ogolo thum pok aneno ki congratulate. An nasedhi kache ma congratulate. By the way, Kevo maka Willy be ogolo thumbe ma met kabisa iluongo ne namba lodha. Noma sana. Inyalo dhi YouTube kanyo imany Kevo maka Willy namba lodha. Big up wunya seme. Angeni adhi host machiegni kaendi be ogonwa mbaka matin osebedo ndalo mang'eny nyaka ne jokocha terwa Kevo to nokotera jokocha oterwa osegwara bro kele ka mondo be ogo kodwa mbaka. Iwinjo thumbe Kevo nade? Pok awinjogi. Ok an ga ng'at ma ka gimoro timore to adhi awinja chike ita. Mondo mi ing'e ni gino en gima ber nyaka iwinje kata apiko. Koko chun kode ji TikTok ni timnauru challenge and everything. Bro winjo kata kikadho kamoro tigoye and everything. Then ka dhi akaw time na tadhi awinjo. Ano kan ng'at moro ma ne thum gol then aserash kacha. Mano bro mi wrong judgment. Iwe thum wuotho. Iwe kuongo we thum wuotho. Ielewa. Iwe thum wuotho. Then to kare gini ji goyo mana dang' mowere iye kanyo. Tidhi tiwinjo. Kaka timo. Koro in short thumbe Kevo pok ochako wuotho. Pok awinjogi. Kevo is my friend. To thumbe ne? Pok awinjogi. Mogolo manyien. Pok awinjogi. Miriambo rach. Pok awinjogi miriambo rach. Pok awinjogi. To dong ka ng'ato osiepni kiwinjo no golo wer. Omari en osiepni. Iwinjo na drop gimoro kinyaka rego ni Omari o drop gimoro oweyo LTN. Ing'eyo Omari. Nitie saa nyaka ipog saa osiep to gi saa tich. Iwinja? Okonyo bena bedo osiep ma wuondi. Aweto gino troll ringo mondi. Then ka asewinjo tabro ng'ise Kevo kata ng'ane thumi cha kama. You understand? Amiso kanogolo Kiria Gloria ka gicho no trend. One day, 2 days gicha trend kabisa kamara mora apiko ai bar and everywhere. You understand? Etika usimbiti gocho ne boy. Chalade. Baba gini timo maber. Mano sip maber. Ok ni golo ka then agocho ni kata thumsa maybe pok awinjo mana abro wuondi. To ok ni Kevo kwero wer maber. Yes. Okay.
Koro kare pod obiro duogo manyi ka thum ochako wuok. Abro winje. Ka winjo kaka thum owuotho, an abro winje. And abro congratulate Kevo. Yes. When do we expect thumi mar Nikita Love? Duration maro manade thum? Aparo ni dwe ni tumo na karumo. Video? Video, official video maler kabisa. Maler, gimoro malejit. Weri gi gik moko maneno kanyo. Maler, maler. Koro kata video mar friend ni tu ne okler. Mera. Agene ya. Nitie pogruok mar ji gi jo. Yeleo. Koro kamano jawer lakini otimo practice mang'eny. Yes, ngech gini en gima bro odhi e mbui. And obro last ka. Yes. Kik wabed gi mbiyo mang'eny. Sani in gi subscribers adi YouTube? Sani. Ok akimbiaga kadhi ng'iyo, but amedo kono joma ng'iya makata mawinjo gine ni. Dhi e YouTube kacha. Subscribe to my YouTube channel. Just search Waltinga. Tibro yuda kanyo to timna gimoro. To don't believe ni friend to ingi gi subscribers? Onyalo inga. To mana kaneno ngech pok ayieno inga, pok adhi aneno. Ngech nako ina kiae. Dongani mang'iyo ni ka en 900 plus. 900 plus. Udong matin to donjo 1000. Gima nyalo wacho kuome onge ngech ng'ama kia. Kata en gi 900, kata en gi 500. Kata en gi 9000. Kata en gi 9000 simujui. Yeleo. Ima kukipoya kode ka siji ni Fred Dandere. Tok makora bro dhi ang'iya ne to ng'ama chal nade. But don't you think ni wach miwacho no nyalo discourage ng'ato kikono ng'ato ni composition mare pod ni low, okaw time mondo owere ukne gi thum? Mana ko kia gima nokele thum. Ningech wan waseromo gi weche madongo kabisa. To pod anana Waltinga. Kendo weche madongo go bende ma keta amedo ng'eyo gimoro. Kopo ni wach ka ng'ato wach ni chunyi thin, iseliero, iduokori gi ng'ato, mano ikia gima okeli kanyo. Kora paro ni ko winjo to oningo dog to a drawing board to ling mos ko ni nyalo bedo ni ang'o marach gi thum ni kata gi compositions maker. Yes. Gisani indi be en wach mane makoro maybe en e piny luo ka indi ma inyalo gombo mondo mi bende i address? Gima nyalo wacho mari. Mana ka ngoma wane tu. Ne jothum magocho. Please. Ugocho maber. And usedhi maber. Kiyudo nyapari moro, timgo gimoro. Ngech ok bi last ka. Kik ing'iew law tidag karen to gimoro onge miweyo chien kata mitimo. Ngech ka kinyo rumo eno thum masane ni anyalo wuok kawuono ma ji winja. Makata higa achiel ok atieki. Lakini gimoro tayudo. Koro nego bena ameko use of gima yudo cha. To ka we nadwa chamo te. To kiny ka kosa tabire media ka eri. Ok en gima ber. But so far I want to congratulate somebody like Musa Jakadala. Musa Jakadala en ng'ato moro ma okoluori. Leo, but respect to me. But okoluori ni in kiangawa. Kati pengo mana kanyo to pengo ka ogocho. Ogocho. Omiyo chincha nakoni ni jogi onge gimoro ni kia queen kia king. Dhi kama ng'ato goche. Winji kata kaka ng'ato pango wer. Winji ne kata mana kaka joge orwakore stage. Ema biro ng'isi ni ibiro pogo koro jigi jo. Leo. Musa maintain it. Idhi maber kabisa. Maintain. Wer ma Musa biro golo ni maloyo hera remo. Ni hit gi hit to onge. Gimotim o maintain. Kako maintain no ber. Bende anu biro dong. Wadhi mielo Musa Jakadala. Ugocho kanya? Musa gocho. Ma Musa, Fredi Jakadongo.
Freddy mibiro golo mabiro loyo dage ngima ma yiero to onge. Maintain jogi. Life performance Musa go maber. Freddy Jakadongo go maber kabisa. Emma Jalamo. Opija goyo live show maber kabisa. Leo. Magi biro golo makoro umo manitie kato onge. Koro gi maintain Kofi Makadori kwanza ineno Kofi Makadori. Mano is the best artist. Mara. Ma team Salenya moko ma tinde kosoga team Salenya. Penje inda ndangomi olenyo jotuk Kofi katen ngecho yare ne wan go ka Kofi. Odero ne wan go ka Kofi. Boyieta Tangi ne wan go ka Kofi. Leo. Joka ka makane jowaku. You understand? They bed nigi intie sani. Kofi onge ngama de koro chopo kuome live performance. Kata kako wer kende. Ni malo makata kipenjo Musa ung'eyo ni ng'ano wer. Kidhi gi Ema sani mipenjo ni ing'ise no pija. Ing'e Kofi obu ng'ise baba ng'e ng'ano. Ng'ano wer. Kofi wer. Onge ng'ama chopo kuome wangla ka gi wer gi sauti. Ni jochode ting badi malo. Kidhi Tony Ndiema penje ni Tony Ndiema ing'e Kofi Makadori. Oburo kone ng'ana ng'eyo. Ng'ana ng'eyo babu. Ng'ana ng'eyo babu. Leo. Odhi koni. Koro Kofi en ng'at moro ma kado nyalo maintain it. Ngech monyalo goyo manyalo loyo rambanya piny gi malo onge. Leo. But konyalo yudo kako nyalo maintain team mare. Ang'o mi ikono joge ni ing'eni chalo kaka sani watimo interview and then somebody is coming okoni ni bwana Umari interview sani biro goyo machalo gi minute igoyo mara wall to onge. But koro maintain. What is that person telling you? Ni onge interview mibiro timo machalo gi minute timo ne ng'ane. Umari neno kaka piny sani ochugore kata kako chwere. Nengech kila joge kadhiga studio to dhigi mind moro ni adwa na tim maber molo macha but ko time idro ka macha pod ni malo kata kaka ji receive kende idro ka macha cha pod ni malo ne gimo golo manyien ma embo opuoyo ko time kinda koro maya makela ng'eyo kaka ng'amo sebedo ka ngech an ng'ena kaka ng'ato wer qualities ang'eyo you understand omiya wacho ni joge gi maintain. Tere kako do maintain koko golo moro. Keching'e kise kode ni bwana mibiro golo malo ng'ane. Molo macha to onge. Ok wadagi gik magigolo. Magi jotendwa. Ok wadagi gima ng'ato golo. Gigola thum. Lakini gi maintain. Sami maintain away o include nyaka jotugo. Iwacho kacha chendo ne Unyandare no kao jotuk Kofi. Maka ne jotuk wate. Mang'ama nok jatukwa neno chieng' Jakadongo. But dong imbende inyalo paro ni ne in ka Kofi miwuok idhi kao koth Jarapogi ma bende sani chaki wuok idong kendi. Dibed ni ng'ato kawi koso in eminena ka kuma intiere no tok gine tidhi kumoro. Koso in idwa na stick kodi makata koro kechula. Ineno. An ka Kofi adong wago thum ma adong kenda ng'atadi. Makoro ka ji dwa dhi shotal manyaka goro simbana in kanyi. Donge wadhi. Ni baba to kang nabi. Kiki wacha lakini okang na tino okang nabi. Kora machakwa manyo mbinu moro. Kofi watim nang. Leo. Ng'ata ila no kunju ben ni iyi lose. You understand? Gima koro ne gola mondo mi adhi kama chielo. En ni Nairobi ka ok wadake ok onego beno odage starehe. Nyaka wachul rent. Leo. Koro ka nitie kaminyodo inya chulo go rent. Chuni ang' ne dhi meny. But donge nyalo paro ni kawuono koponi ati LTN ondiko ng'ato mondo mak microphone ni endi to LTN chule for example watch 10,000. Then there is this guy manyalo chule 20. In kaka wall kaka wacho ni Nairobi kan wabiro mondo wachul rent wate bla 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 gik moko achiel ariyo adek. Wayudo kaka wachulo rent, wayudo kaka wachiemo, jomoko geno wadala. Ipani koponi ng'ato kawi. Inyalo blame ng'ano kata ne an gi Tony Ndiema. Tachaka wuok adhi abedo gi Kevo for some days, few days. Achaka bedo gi Freddy Jakadongo for few days. Pok abudho kodgi ahinya.
be nitie yo ma Tony Ndiema nyalo blame godo Freddy ni nokawa, kata Freddy nyalo blame go Kevo Makawile ni nokawo mari? Apa ni jatugo decide mana kende ni bwana tim kama, kata oyudo greener pasture nikech wateto wa aim high? Gima timore gi jatugo ma akang' na luoro wach jatugo chalo dhako. Dhako kata ing'eyo ne nyaka ponge to TV ni kanyo otiyo mana tich di remote ndiko ne meds kata par. Kinyiro ka odhi kamoro ma kata mana stima onge. Elewa. Matene seche moko nitie jomoko mamanyo kwe kata oyuda par to kacha cha omiye respect. Onge achaya kata ka band leader luonge gi luor. Onyalo gocho ne band leader anytime maki. Babe wacho nang'o. Baban gi wach makama nyathina tuo or gi makama. Band leader yiro ka band leader uloso maber kaka joka ng'ato. Gini en gimoro maana kabisa, jo band leaders kikia. Band leader ok dwa ne jajawa gochne. Igochne hello awol tinga. To manga ni ma Omari Nash. Idwa nang'o ma yonge na manager. Ine ni ng'ano ketho ni sa. Yeleo. Koro gini onego beda ni kaka jogi hero gi ka gitiyo ni stage. Ng'ato kata ka onge stage unyalo loso. Eno kaka Musa lemo jogene. Ipoko lemo buolo. Ipoko lemo Ken. Yeleo. To gocho ne jog baba inade, chiew nade. Un maber kono ni wan maber. Mane band leader. Ng'amelongo ne Musa na ere kabisa. You understand? In limbe ne ning'e kanyi kech ok golga e Facebook ni ero kawuono to lemo ng'an. Ako ni kaka gigi wan wang'eyo ngech wajoka. Wang'e ni ng'ane to lemo ng'ane to gocho ne ng'ane gini. You understand? But ng'ane gini to bende ok goch ne gi jirome tich, jirome stage. Nitie jotelo moko ma iromo kode stage. Ka in gi shida imany management. Kata igombo ni lose gi jatendi ok de yud thuolo no. Monde yudo paro ga Nyasuba kod Elisha Tutu kaka skiza tune mari D-Star apura chiel star ochiko aria dek hash samoro temo gona sim mama temo gona sim Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Are you looking to transform your house into a work of art? Look no further than Wandos Interior, your one-stop solution for exquisite house interior designs. From stunning curtain designs to captivating interior and exterior designs, we bring your vision to life. For more information and consultation, call us on 0745056954. Remember, your dream home is just a call away. This message is proudly sponsored by LTN, Luo Trending Nation, your go-to platform for the latest news and trends. Yes, Nyakwaramogi machiegni kendo ne wane e break kacha matin bene pod wan kaende gi Awol Tinga mabende e wendo wa makawuono pod wago mbaka achiel ariyo adek kanyo no endo. Awol Tinga. Yes. Waneno ka chendo ka pek idwa miyo Nikita Love makendo chunyi moro dai awinjo kiwacho ni segolo thom sani kona ni segolo ipango watch video and the rest. To wachni ok Nikita kende ema dang'wa wachni sani ni e piny Luo kaendi nitiere bende ma kata kuma imbe ne ae iluongo ni Real Mama Africa mabende ne ni Kokoth en olap dhogi pokondong ne kanyo no endo koso gin qualities mage ma omi dwa miyo Nikita pek koso koponi ati wawachni wadhe ka kwadhene ma Nikita olengi kech Nikita be nyalo lengo wachni an weche jothum sani ok adwa to Real Mama oyie inyalo supplement Real Mama mano ng'a? Mano en ang'o mokwongo? Real Mama Africa. Ower? En jasiasa koso? Ng'e Nikita to wang'eyo because ing'e gomiyo wang'e Nikita but koro Real Mama miwacho ne en ng'a mokwongo? Ower koso en jasiasa? Ok ower. En ng'a?
en kata en ang'o e luoka mondo wang'e ni en ng'ama nade. Ngech ng'ini kipuonja ng'ato kaka real mama, akia kanya duoke en ng'ama mokwongo to ne en kany notimo ang'o? Mana kaka wawacho ni Kita Love e kaka real mama en jaod prominent person iluongo no Koth Jarapogi. To negi osebedo gi tugni achiel ariyo adek to aneno ka olap dhogi ndong' ne Kita. Koro ema penji ni to ang'o miyo pok otiri kor real mama kocha? Dong' moro mane nyako moro mane dwa njawo Kothne mane onyiso Nyatubi ni an ga chwori koso mano mache real mama. Makar utugo ga nyinge moko ya omara nyinge moko nitie ma nyalo kete tabu. Jabercha an mokwongo ok en type na. Yes, ok en type na. Kowuok nodwa konya tabro kawo kony. To ok en type ni? Ok en type na. Ang'o mimin gi ok en type ni? Ineno kiserruok kata kuom bedo gi ng'ato, ng'ama dichuo onego bed ni in gi qualifications magi ming'iyo kuom ng'ama dhako, kik ing'i sura. Ma kata ka ang' oseumana to kendo koro gik manotimo private ka gibiro ginyanyore lela. Kwani en journalist? En LTN? En LTN. Koro maga jok ma kamaga pana. Ka en fan na kata kodwa konya, yes abro kawo konya. To bedo osiepe ma kawaida. En ok iwene kore nikech ne maybe nen osebedo jaod jatendi mokalo koso ori ichiwo luor man kanyo? Awacho ni ok en type na kabisa. Makata yude mana ka koro en koro nyako modong' Kenya piny ni to bedo friends, so abro tho kamano. Koro ing'iyo gino in terms of maturity, in terms of as a man, ka in dichuo ma pache kwanyo maber, onego bed ni ng'iyo ibedo gi qualifications meki kuom ng'ama dhako mondo mi kawe kata chak loso kode and everything. Ka ok iras to pesa ne or sura. Tik moko manyaka kuong ng'e. Mondo mi kata koro gik mutimo gi tete uyanyoru ang'o motimore ugore and everything ok bi kel gi wang' jowi. Yes. ma dong Ng'eni gigi media last. Yes. Media never forget. Koro kase bi abedo piny samoro awarruok omaka ewi ng'ongo ka. An pastor. Koka nyithindo moko biro na gi gik moko e ot. Samoro an gi pastors wetena. Koka giketna dire mane an ajathum gik mane timo kata gik mane timo. Onge luor moro kanyo. Koro nyaka anti gik mang'iyo mang'eny kabisa. Yes. But ng'ato bene wacho kacha ni mondo me kukethuru to gik moko bire mbui, maybe a lack maturity or something. En gima chalo kamano. Ngech onge kaka idwa trend gi vitu za ujinga. Mano kata mama ni ng'ama nyako mama ni mwasayo ngech nyithindo manyiri puonjo gi minegi. Kibiro timri kamano e mbui kata mbele ji wabiro sayo mama ni. To donga kata king'iyo kata ni Kita mewacho be ne obiro live kacha endo mabende oshare achiel ariyo adek. Nikita mare a bit different ngech maka joma nosedak. Mare jo miwacho gi to gitiko ignedi. Akia maber. Gitiko higa kata koso gitiko higni 5 gin gi nyathi. Ang'o ma gisetimo? To weche osemana njawre kamano left right and center. Idagi. An adwa peace.
Idwa peace of mind. Adwaro peace of mind. Gisani endi nitiere jogeu moko ma bende un godo iluongo ni a same duty. Jok moko machalo kaka Aungo wuod Awendo ma bende aneno ka wuok maber sana. Ang'o minyalo wacho kuom Aungo wuod Awendo? Nyaka Aungo chak jani mar thum. Pok ta congratulate and he's like my brother. And kaura dona congratulate Lela. Ne congratulations Aungo. Nengechi loji mang'eny ibiro maber maintain. To gimitimna jok mitiyogo kata jok mosebedo ka tiyo kodi kata mosebedo ka ni kodi close wacho ni ngudi koro ki change kanyo they will be a good person. Aungo giwacho na Aungo ngudi kabisa. Pesa ne ok ne chieng'. Aungo wuod Awendo. Aungo. Giwacho ni ngudi sasa. Margo jok mage mawacho yake. Watiyo kode. Mano kumutingo jo drama. Iyudo kata ka ng'ato lenge kata obed mzito kata obed ng'ata. Ng'ato lenge because ok ochiw pesa. Okia gimomiyo ng'acho biro kacha. Odich gi mare to mag joka to wiye wilgo. Okeno tiyo gi dhano. Mano onge kata itimo maber machal gang'o. Onge. Koro ki change winjo wach joma dongo an aduong' ne we duokori koda. Ki winjo ti change kanyo. Ibro dhi maber. Moloyo kaka idhi. Aungo wer maber ndi. To seda. To ngudi. Aungo bedo sepuonji tuk pesa yawa. Kirando poko ngudi na. Aungo awinjo ni tuk pesa ok odwa kabisa. Aungo eri winjo kaka giwacho. Mana joge nego nyaka osiepe nego mowuotho go. Aungo ng'eyo wakoni eno Omari. Eno kata ka in gi silingi 10. To ng'ato support ye all away from kichako and everything. Otimni nyaka gik moko nono ma ok ichule. Ka yudo siling 10 moro. Luonge baba wa methi ukaw kata mana chai moro. Ng'iso kaso kodok chule kata piko baba kidonjo. Ng'eyo ne nyathi biskut gi pesa ne. Ng'ano biro ng'eyo gima in. Moloyo ka in idwaro mare. To in marito kone ok ne chieng'. Ionge go 24. Bengi gima pesa miloso go biro konyigo onge. But generally, mane ng'ama nyalo luonga sapa, onyalo tera lunch, onyalo by the way an Aungo to osebedo ka trita yao. Kata ka ongudi the other side, anto karo osebedo koda. Mano chalo mo change or maybe oyiero. Engage an seche moko donga beda kama seche moko kata an awuo gi ji mang'eny. Wago mbaka kata mana e WhatsApp kumoro ng'ato ng'iso ni to baba to it mabeti wuoyo maber to wadu chat to ngudi kamacha na kono wadwa mani donga Aungo. Ni samoro maybe un ma ok ometana kata ok winjru be ni ichak kwani ndo ng'eno ka ng'ane owuok do no ka ng'ane tinde onge kod no anako ni an kako go dala ne ok adwa na donje. Mano dhi chalo ng'ama interfere gi dala ng'ato. But so far nyathino dhi maber kabisa. To bede ng'ama lwete wuok. Obeda ng'ato ma lwete wuok. Aungo wacho ni kaka imiya cha. Ni miya jomoko, ati miya babu. Bari koro jomoko nie moko imiya jomitiyo godo. Koro gol lweti oko. Aneno ka kimbi be oseduogo. Kimbi temo mondo mi owuoye ajawa matin. Aneno ka tinde samoro politics oduongo to jothumbe be oduongo matin. And ma de bed ni kelo development ajawa industry, de bed ni ajawa osemako malo politics koso ere kaka ineno wach. Omari go kada wuondi ajawa gi sane ber. Ano yawo ne ji mang'eny yore kabisa. Ning'e Simba Bugo. Ka ok ajawa. Moveni cha ning'e. Koro ajawa oseyawo bade ondiko ji mang'eny. Gima watimuru wabeda gi respect gi jawa. Kani tigi advice pinyalo miyo jawa bed kode piny. So ng'ato koro kaka kimbi Kevin
Oyuko. Oyuko ni an ang'e nakiaye kabisa. Nakiaye. To ang'e before obi odhi Jakaranda. Nobiro kaka Javan ndalo korona ni chien kato. Leo. Nobiro ka Javan kanyo nopuonjore wer vitu kama hizo. To obiro gi bag ne moro kama koluwore go to nyadundo. Koro apenjo Brian to ma to nyathi mane ne yawo. To chalo bende gima ne gi pesa ne moro. To bende yene no onge go. Koro ng'ina ma to nyathi mane ne. An achaka duoga nene kendo Jakaranda. Ma Jakaranda mogole oko ok thum. Koro kodwa kelo ng'eyo kuhusu jothum. Wan Jakaranda sana kwa wadhi timo ang'o kucho. Onge. Leo. Koro owe kelo ng'eyo mang'eny into joweche mag thum odonje machiegni. Odonje machiegni makata koro ngiso no Oyuko koro perform. Onge gimo biro wero. Koro beda kodwa gi luoro. Ochambowa maber kata obiro maber lakini owe dhi excess odhi ahinya. Alafu bima okang' ne wiya wil go moka wacho ne kijana no ni en gi platform sani. Oyuko osenyono kaman pok anyono. You understand? Oromo gi joman pok aromo go. Oti gi platform ma en go no maber. Kik oti kode koyanyo go jomoko. Kik oti kode kochayo go jomoko. Gigi ok last. Biro chopo period ma koro jonyo oro ol. Koro kipenje ni baba in ng'ang'o? Dong nano kitrend and everything. Samoro gimo biro golo ni malong'o onge. Koro Kevin Oyuko tigi platform ni no maber. Platform in go. Kibiro pingo recorda an abiro duogo kana ang'o mang'ongoni. An yuda meja. Abiro biro gi samoro nitie weche maweyo. Ikoni mane gwela wiye matin ma kopo no biro. Tigona simu. Meja inigo ni masimu ino kenega LTN. Nasekoni. Sani ti trend mari. Sani trend ber. To kan ng'ato moro ma ringo ga gik moko ni tasidhi aringo kwane wiya rach. Iwe wuotho. To koro TV gine interview ang nikete piko. Awe gino wuotho ngene aja media. Awe gino wuotho ane karomo kode gidhan ari adek tambe koro abedo gi interest mar dhi ng'iye mondo ang'e tang'o ma wachore kanyo. Tadhi tatimno ang'eyo to rawinjo. Yes. Okay, ringa. Mera ano kajane. Kina nachopo higa moro matimo giman go shwabet. You understand? Kaka na wacho ni ohangla ka. Sani okabichagua ni abed specific gi teacher achiel. Abro thoka kech kayem nono. Weche adek madwa na tim. Anyalo wer. Iwinja. Anyalo go drum. Mane my main thing matimo. Opande wa security atimo. Koro kineno ka ionge security, ibed ni naungo, ibed ni kaka talanta, mia job. An gi birthday 27th. And wanyalo keto ji slot mopogore. Inyalo gombo slot mane koro mimiyo pek. Iwacho ni bwana birthday nino anyalo rito kwe. Kate birthday no panga kumipange wasani. Kate birthday no to kete drum. An kamipanga an go sawa. So long as ninge ni gik moka dego anyalo play gi maber. Yes. Ma ng'ato nyalo mi ichak stage to kodonjo tibede security. Onyalo mi achak ne stage. Kang obiro atine kobiro bendo wadhi ome. Mano yini maber. To be inya wilo rigi ja drum. Ko jony kata ko go akuna tadhi agng'ise ne bana ginigo kama. Ng'eny nitie jomoko ma go akuna to gikasore ka iri aneno moko eri ng'ene bende akena ng'o marach gi nyithindo gi eri. Omero kasore wane jo ogang'o kata koro kichiko iti mos onge. Dong boss ne to pok oriembe. Dong koro ng'ene jotelo gi bende eno jok moko ma jomong'e gima timogi ok gidai jomoko ma gipuonjo tim go gini go kama Ma chip minya dhawne. Ma chip minya dhawne. Okay. Yes.
Kawatie kaka nitie wach moro midongo kanyo mabendi kone jokanyana magene mbako chwere and ojasiso pod wapo bire twago mbaka wan samora mora motimore to wabiro kaendi. Waduoko erokamano nikech wan jani masani wamako en mar 40,000 subscribers. Koro subscribe to wasani mwabiro godo be manye subscribe. Mana ka Luo Trending Nation biro support jogo. Koro wawinjo udaku matin to support gi. Wawinjo udaku to support gi. Koro adona wendi microphone ni iwachna wachni ma in godo in kaka artist kasto bikon gi generally medo paro na gi kinde ka kinde ni giyudi kanye. Omari adwa nagoni ni erokamano because okadona kao gini as a granted. You understand? Adona shukuru, adona nagoni ni erokamano. And in bende kama gi subscribe na no, in bende gi subscribe ni. Mane maendeleo kata mane dongruok mwadwaro. Alafu an kamora mara ma yudora media gote, platforms gote. Kisacha Waltinga ibro yuda. Kidhi YouTube sana sani dhi na uro YouTube kacha. Subscribe na uro. Abro gwero kamano. Yes. Okay. Yeah. Right, aneno ki iwacho ka chendo chuo hinda matin chuoyo aungu bura wendo achaka yudo kisoko ng'awa chendo Kofi Maruto kawinjo kisoko isoko Real Mama Real Mama ichuona kacha matin to ng'ama bende isoko isemo soko ji kacha chendo adwa na mi jogi thuolo mondo gimbende gidhi gi YouTube mari gidhi gi ng'i mondo giyud kaka gisoki. Ng'eni mondo mi ng'ato soki be nyiso ni ong'ei in and out. Mane momiyo ineno ka ng'eny ne ahero jowasika nikech they are always there. Ibro winjo ni Omari nyiero mang'eny e interview. Ineno an atimo gima ahero. And by the way, let me tell you, you have to be unique in whichever way. Ineno nikech we also have different backgrounds kaka ng'ato no chako channel lakini samoro jomoko no chake mane yor nyiero. We have Gidi na Ghost iyudo ka gitimo gima serious but kineno ka ginyiero miwanya magitang'o gi but it is theirs. Wijo ng'ato be nyalo yawo mare matem ni ati gitemo patanisho to pod ok dhi jidoke ng'ama nyiero chaendo. So ng'ato ka ng'ato nigi ways mare and samineno ka nyiero ng'ano mitna nitie samoro mabe kora leng tawinjo mbaka to kikisama kuro to moko yani bwana kuro mako bwana manyaka ng'ato nyiera ejo kuro anta nyiero. So awol imbende ka yudo ka jogi koro katang Fred Randere uduogo ni kaendi be owacho mari take it positive. One jo LTN we always on the positive side. We are always on the positive side. Fred Randere no kona kiae to gimong'e kuma onge makiko bika gi miriambo. Number 1 aneng'eni ng'eya tek sababu okaba to aonge osiepe bende mang'eny mag walogo yuda tek. Koro gin gima gitim gidhi YouTube na kacha gima ng'eyo ni jugi nitie mar wer kata mar thum to duole makoro wamanyo. Mana kama ng'eni ng'ato nyalo ng'isa ni abro dundi ni piny kata dundi ting'e malo. Kanyo kende mang'eni ginyalo wacho. Jugi nitie bana an andiko book maloko. Awaya kanyo. Koro ng'ama mitinga support nitinga to koro mibiro maber baba to wakonyi nade. Idwa golo moro karang onge. Ka giwinjo support kwanza Omari nitie gimoro litna maka ng'iyo ga seche moko kata karomo gi ng'ato. Pwango ningo chwer bata amosa. Sama nago drum. Ning'isa na duonge go drum. To kendo kata mna jawendo wa nego na koko ni baba golnwa thum koro sarach. Kiki chal godhiambo makoracha. Kech mano bende guro dala. Iwinja? Akono sarach. To gechan kiwango ki anu gunde pok nano karomo. Koracho ni okay. Jogi nyalo pusha maber. Weya gol. Nangolo nyajo imbo. Ji adek kama emane obiro kone tinga congratulations. Oganda na modong. Kigone simu no kori baba tuse winjo thum. Ng'ama ko simu no onge. Indiko message ng'aduoki onge. But the same people. Gwani duongi go drum bwana. Wer ne YouTube. Poko dhi kata mo subscribe.
Olengo story no kamano. Ochalo ng'ama nodwa ketho maisha ni. Koneno simbi to pano Edward aken dwa kwai million adi. An gosiepe moko mar very fake kabisa. Adwa na lock gi because ok gikonya. Gin jok moko magoya ngero. Ka tinga ber. To ka wuok kacha inene inyocho wer. Inene. Okia ni sama madhi asama ka step madhi mandiko wer madhi studio okena tiyo gi pesa. Masa moro do konya. Ku subscribe en gimoro manono. Since so long as ng'iewo bundles in online tidhi kacha tisacho ng'ane. Mano ng'ato ok nyal. An nyaka gosiepe man gi kuonde migoe thum ma promote jothumbe. Onge odiochieng' mane osego thum kata mana kanyo to en osiepna kama. Koro miya koni aonge osiepe an gi jomoko mawuonda. Koro miya adwa natimo gigena gi kivyangu. Omewacho ni adwa na yawo bad anyalo go drama, anyalo wer, anyalo tiyo tich security maber. So long as nokelo mogo. So long as nokelo mogo. Adwa na dech gi gima kelo na pesa moloyo jok ma obedo batha to kuodha to chama. Koro kinena ka an gi jathum moro an e bathe kik inyiera ang'e gima timo. We wuoyo e thum magoyo kata we wuoyo e tich matiyo. Los reti, remba pikoni, kata ka bole migoyo go, be ok abi wuoye, be ok wawuoyega. Jogi manyowa because what trend. Awinjo but sami golo osiepe ketel tieno bedo osiepni. Emomiyo abiro ga because we are friends. Though kata in poke subscribe na. Tune joma nong'isa na gol thum. Riambo. Mari poke subscribe na, poke timo na kata challenge. Nga. Poke timo na challenge. Podi. Koro we uru wuonda. Anoka kuni ni gol thum. Umari the other time kanwa timo show. Ne wanekia umoja kosa Kilimani. Kama ne abira park maracho ngato nogongo garicha. Ne wan Kilimani. Nisa tinga to koro ichalo majatelo mor baba to kigol no ngoma. Asegolo thum sekara timo ne challenge. Bwana anoka wajeri gol thum biri kona ne ya. We uru ich lit manono. An be ana mana gud ngato. To ka duondo tamore. To ayaw ne nyithindwa yo chieng' moro wan gi Elvis, wan gi Fred Marwa, wan gi Joffrey. Ayaw ne gi yo kotama an. To gibotimo nade? Gibro donje. Gibro wachi ni owadwa ne jathum. Bata se yaw ne gi yo duonda ni kanyo giwinjo. To bende onge gima tek matamo dhano. So long as ni gimoro iketo ne Nyasaye ok nyal tamore. But support ema onge. Thum en garama kabisa. To jogo ng'e maber ni ka gisemi support ibro hewgi. Game Simbi adwa ni ineka subscribe sani Game Simbi. Gima simu. Simu nitie ka. Game Simbi. Adwa na subscribe ne awol koneno sani. Arga accounts an gi Luo Trending Nation an go Marinash. Baba the YouTube to magi jogi neno wakwadhi live koro gigochna wala paga biri. Bwana waneni ka in go mari the YouTube. Man YouTube. Lenga adwa maki maber mbele kamera. Otimore maber ibire mbele kamera. Wow load. Toki kona kit ni wifi ma studio. Obiro. Cancel. Yom lenga adwa makunu awol egine. Ay. Lenga dia search Marinash. Marinash. Yakora mawile kanyo mondo mi akoni jok madwa support wang'ne ka ng'ato biro to ikuongo ikele e gine ba ket wifi ni wifi ni kita wifi ni dominya scan ero ese bedo connected aya ngi terwa
Teri koro. Terwa. Ter. Mango. Poki subscribe. We subscribe. Onge ngamukoni ni subscribe. Lega rero. Ire sama wambe wadwaro kony. Oningo bedni waparo we wang'iye ne LTN makori bire me wachini ati you are always there. Wange ng'e LTN. LTN ti subscribe koro. Ingeni LTN to kambi. Koro ini dwa ni you subscribe ni to ino ki subscribe. Mano tim marach ere goche. Nyakwar Mogi nitie jomoko ma bende romo koda dwar wacho ni mari miya promotion. En kende poko promota. Iwinjo. To kasre aneno ka director kona ne time mawa sakaje. Lenga bwana wadwa no team promotion maber makare mokwa gini. Iwinjo. Koro king'e maber ni dwaro promotion in artist. Chiemoro na maki kumarach ni wage makawange. Ni ikonwa ni wami promotion in kende poki promotwa. In kende poki promotwa tidwa no promote. Okay ngim ise subscribe. Chon. Ise subscribe. Atene adwaro ber, adwani ber. Understand? Adwani ber. We subscribe ne wall. Samwati kushone. Nyakwar Mogi waduku niero kamana ahinya kuom bedo kodwa. Gisani endi. Wadwa ne wa support reuru kaka joluo. Waduku niero kamana we wamed bedo mana ka endi. Wachak warumuru kendo next time. Ane denda ni Omary Nash chieno jamone mbele chiene meneno mbele miyoko. Kawuono gini rumo ka subscribe ne awol. Imbe warom kodi kanyo no endo subscribe nwa mondo mi wayud teach mayot mar subscribe ni. Thank you so much. Donge noluongwe jodhiergi mondo yud lamo jonyuolwa kod kaka talanta kaka skiza tune mari D-Star apora uchiel nono star 416#. Sipe noluongwe jokoko edero tiendo ane lamo mama nae mokonya. Oteni osirni kod LTN Luo Trending Nation. Nyakwar Mogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny, obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Monde yudo sana sira kod Beryl Gordons kaka skiza tune mari D-Star apora achiel ariyo star 784#. Oteni osirni kod LTN Luo Trending Nation. Yes, what's up guys? This is Awiko Jakabundi. Ma NLTN Luo Trending Nation. Ma giro nagi. Waketu pachwa a trending Luo Nation. Donge nyasaye mwala moni tokni. Monde yuda Damandiv kod Densi Wood nyako chien kaka skiza tune mari D-Star apora achiel star 928#. Alala mo nyasaye no gwedha gi nyare dak. Oteni osirni kod LTN Luo Trending Nation.